To wach mar JSS ni TSC biro jokang' moro ma koro dwaro ni mondo riembgi tich. To onego wapar ni jogi gin jok moko makoso negi nikech nwawuondogi as TSC Teacher Service mano duol mochung' ni ndiko jopuonj noketo mikakati or structures ni ng'at mosetimo internship bedo gi marks mang'eny moloyo ng'ama pok otimo ma fresh. Koro ng'eny jopuonj manie internship gi JSS ng'eny gi nowuok boweyo tijegi kuonde moko bowacho ni asethagra higni mang'eny. Nitie moko mano graduate kata higa 2016 higni 7 kata 8 mokalo to wacho ni watemie mae toro adhi ati for 1 year then sirikal biro ndika tich nikech adhi bedo gi marks mana kaka Dr. Polo wacho ni adhi bedo gi marks mang'eny na mosebudho higni mang'eny bedo gi marks gi ng'ano mosetimo internship. Koro ng'ato nyalo yudo kata sika mochame sing 50 to biro kawo 17,000 ni to kosekawo 17,000 ni sirikal koro biro kreni watere 2 years kendo kosekere 2 years ka ng'anyo giseng'anyo to union ma kupet bosekedo nigi bas bunge kod buro oseyie ni nyalo many pesa moro bandik gigo nikech koro wach ni dhi ndiki 26,000 koro TSC manyo excuse moro minyalo gol gi godo ni in nok idwoko barua mar show cause why koro ok dhi ndiki tich. Wan pod wakedo nigi mondo kaw gi 46,000 ni to ndik ma kaka indiko jopuonj bende en gimoro ma sa union wakedo mondo oloki oketwa wabedo mana gimiluongo ni by standards. MPs kata jood bura sani imiyogi asoya mimiyogigo en ni imiyogi barupe ema gindiko godo jopuonj. Koro nyiso ni japuonj motieko higa mokalo cha kata higa ni nyalo yudo tich ka ng'at moro manotieko higa 2016 ok oyudo tich. Koro mae en historical injustice otim ni jo JSS gi diriyo. Mokwongo en ni owuondgi ni gibiro tiyo higa achiel tindiko gi tich sani gin e higa achiel gin osepoko nigi tich. Mar ariyo ka nafas dwaro neno mindiko go dwe mar 7 TSC kata duol mandiko jopuonj dwaro joma koro riembogi godo to gisetiyo higa achiel gi nus. Ok wabi yie mano nikech mano biro miyogi excuse moro mar riembo kata mar mondo kik ndikgi. Wan pod wakedo mondo ndikgi. To mar adek en ni kawo japuonj mopuonjo JSS manotiegre subjects 2 iketo ni koro nyalo puonjo subjects moko maonge. Kanyo ema miyo kata jopuonj ma nie KNUT mane primary nyosewacho ka kedo ni jopuonj manya JSS ma subjects kaka computer, music, art and craft inyalo kaw jopuonj manotimo P1 mondo bi opuonji e secondary manie TSC odagi. Koro nitie the 3 types of puonjo mantimre JSS kanyo mar jopuonj ma JSS intern gi jo PNP gi jopuonj manobedo deployed from primary course to degree. Kor ka ndiko jopuonj duol mandiko jopuonj miluongo ni Teacher Service Commission orem nikech giseweyo tijgi. Wazungu wacho ni abdicated their responsibility bagi miyo jood bura to jood bura komi barupe mandiko jopuonj mokwongo gikawo wedegi to gikawo jok ma gihero kata osiepegi ema gindiko kuondego. Mae osecreate shortage to shortage no kata kosebedo created pod wawacho ni CBC ka wadwaro ni waimplemente gima duong' kabisa en jopuonj. En japuonj mondiki on permanent and pensionable. Ka osetamo TSC onego wang'i kaka wanyalo dwoko back to the Public Service Commission mondo chak ndiko jogi kata kata Ministry of Education nikech TSC kanomiye mandate bwakedo ne bokete constitution niso ni tich mar ndiko jopuonj no kata mar miyo jopuonj discipline kata mar promoting jopuonj gimoro amora ma gitimo bedo gi issue. Ka gipromote jopuonj kane gipromote jopuonj gani wan gi issue mantie jo mang'eny manoweyo oko. Kano ndiki jopuonj nitie jok moko mang'eny manoweyo oko. Ka nitie wach ma JSS nitie jok moko mido riemb tich ka ok olu due process. Ka po ido riemb ng'ato tich kata gine nitie gino ni due process. In show cause why tiluongi kata interdiction iluongi discipline mondo defend yourself. So far japuonj ni pok omi thuolo mar defending themselves. Koro wadwaro ni due process obed kiluwo mar miyo discipline ma japuonj. Due process omi kiluwo mar ndiko japuonj maka ng'ato nosetimo intern to onego bed ni ichule to kata kabel kaka doho nyowacho cha ichule e higni duto mosetiyo for 1 year nikech iwacho ni mano wisigigo. Wawere gi wach ma intern ni intern ok en mar tipuonjo. Intern onego bed mar courses kaka medicine. Wadog back
permanent and pensionable. Ka onge pesa to sirikal ocham nyanje. Warit chieng' ma yudo pesa mondo gindik jopuonj. Wach ma intani osekelo midhiero mang'eny ni jopuonj. Wawil ni intani ok en e JSS kende. Intani nitie nyaka senior secondary. To nitie intani nyaka primary. Magi be wadwaro ni seche ma ng'iyo maslahi ma jo JSS gibende ong'e maslahi margi. Ni wawil gi intani manie senior secondary. To TSC kok nyal ndiko jopuonj, wan wabiro bedo gi issue ma wacho ni kara giwe tosno, giwe kar ndiko jopuonj no, to migawo moro kata mar somo omi more powers mar ndiko jopuonj. Kamano to commissioners manitie TSC kanyogo be dware ni ogwe tao. They should resign by now nikech tich momigi osetamogi koro mondo jomoko manyalo tayo duol mandiko jopuonj no gi promotions gi chulo gi osara mondo okaw tich matimo tich kaka nokete katiba ma 2010. Nokwaketo TSC e katiba ma 2010 mondo ohiny jopuonj. Seche ma gihinyo jopuonj no, wan kaka jo union, wan mwabedo gi issues, wan mwabedo gi shida, nikech ji neno waka gima wan ok onyal kedo nigi. Yet wan to wasetimo karwa. To jo JSS mwakedo nigi ni, be wadwaro ni gibed gidimbre matin sani. Sani koro weche bedo matek, giwe je union makopet or dir gi TSC. Giwe diro wach, gibolo wach. Seche ma gidiro wach to gibolo wach no gimedo weche bedo matek seche ma dhie dialogue kata diplomacy. Nitie kuonde moko ma dialogue gi diplomacy makonyo. Ang'enge ok kony. Wasetemo all methods